Mana kaka juma Walter Nyambaga kelo ni MASAKO IT kauno bende mesa ma MASAKO IT ocherore kor gwenge kendo ma en bado wanauliza hii watu wamekuja kweli. Well, MASAKO IT makawuono wan managi maliet makoa e jokon. Opondo Kaluma opak Yesu wuodo mabei. Wach moro nitiere kaendi. Utuoni okuwuoge serikal. Naona hata nikiongea Your Excellency bado wanauliza hii watu wamekuja kweli. Hatutoki. Tek manade ni. Jadweno wero ni jokeyo ni kanye mondo tim tich. Miwane sigana no e wach serikal ni. Si Biblia usema people went to harvest, lakini mwishowe hata wale walitoka nini walipata sawa. Hiyo. Tumekuja and Your Excellency, thank you very much. You are giving us better than them. Better than them. Give us more because we are your prodigal sons. Aya. Sawa Kaluma. To ikoni kawuonu ni duk to itimo nang'o? Huwa tunasema babako akiwa uchi, mtu atupe au aweke nguo juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Babako akitambaa na mtu ampatie bakora, huyo si ni rafiki na baba? Kaluma, wach Cleophas Malala Chabe sewinje. Amechagua Junet Mohamed na Kaluma. Cleophas, iwacho nang'o? Amechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Ni Junet to kod Kaluma dwa pondo kamoro nyaka 2027. Hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Sawa, Ochilo Mbogo wuona yako. Biane. Gipiny to giluwo kanyo. Ikoni tinde inie pindra maraluru. Kuro tinde ane pindra jo siasa. Imiya bagni gabana. Nwane. Pindra en aluru motegno ma kamoko dhi lal to nyiso ka ene wisi golo kacha ni gipiny to giluwo kanyo. Nyakwar Suslia. Wach rech fwani moro gidore ka. Iwacho ni dau ne ng'a? Oritedo fwani to dana miluongo ni Suslia nyisa ni fwani mit kawuono odwa chame. To ang'o manotimore e kar tedo kaniendi ma ichok ibilo fwani? Fwani moko nomak ne gine aore moko turwa kono. Gimumi go bende ne nitiere. Moko nitie mani maki aore. Koro kik moko bokele chiro. Ibudhe liel kama. Dau nowuok kanyo. Kawaya ni okelo dau to mako kwara moro no fumu mariko to nyuma e pipa kama. Ito ni kwaru notieli e piko se ma aguch fwani notimore nade? Koka mon ringo ogwe fwani gi mumigo mokere. Yawa lit. To be koro ni chamo fwani? Fwani no anoka yude. Omiyo boda ne Chwadgi chung Mbogo una yako. Mama Ida, merwa wayango nine in japuonj e mbalariany. Puka ne rieko kuomwa, puka rieko kuomwa. Dhako koringo dhi koduogo iro cheno timang'o. Odhi oduogo kilonge kamano. To gi kisongi ga kiwonge. Ogo okambak. Merwa kanyo to dinwane kech okodonjonwa. Ogo okambak. Kale kaseko udo chola. Ang'o mok mori? Gavana tich gi MP masona west. To nang'o? MP masona west ni sani kono wei oduo laore gi MCS. Nyolo wera. Kani nyolo wera masara. Ada dura adwe somba piny kasumbi. Kono wara ichuo bome uda chuo. Papa Waroma Moses Wetangula. Ikoni Kenya ni kod godi adi. Leo wanaambia huyo Kimani Chukwa. Unajua Kenya na milima miwili. Ala? Weta. Mane gi mane? Mount Kenya na
Nang'o ya iweta? Na sisi ambao tunatoka Mount Elgon hatujawahi kuthubutu kusema sisi watu wa Mlima. Bas, wadhi edo. Can you read paragraph 12 of the affidavit? You will go back one. It does no. Yes. Let's hear it from him, where he says that the state board is chaired by the president, who has. So can you kindly do it properly so that you don't? I'm sorry, I'm not. Excuse me. No, excuse me. No. Hold on. Your Honor. Od ng'ado guok nyobedo mapek. Ndegwa Njiru, ithung'i why? If he's saying nonsense, they'll stand up and say so. Weche gitek, wamany Yesu taya jaler. Mago e MASAKO IT kod Walter Nyambaga.